Ogai mar Obila Douglas Kanja osingo n'Obila ma Inuka ni e thuolo ma dweche adek mabiro gibiro bedo gi tesen manyien mar Obila ma chenro mare mar gedo ogik rumo. Kanja mane loso likoni Mombasa bang' timo limbe e tesend Obila ma Inuka ma pi ne omuomo modonje nyaka e iye, ne otimo limbe e tesen manyien ma gedo mare dhi nyime, kama jago mane omiyo rak mar gedo no osingo matieke bang' dweche adek. Jatelo no to bang'e ne obago romo gi jotend arita mawuok e kaunti ma Mombasa e wi weche mag jiwo arita. And I have been informed by the engineers, those who are doing the construction, that in the next 3 months, these construction works will be completed. The Inuka police station will be here. So I want to assure my officers, our officers, that they need not to worry very much. Everything is under control, and very soon they are going to get a modern police station with all the necessary facilities.